tingo oboke mariembo headmaster. Kiwacho ni jopinyo join, ginyalo join e yo machalo nade mondo sekta mar thieth e pacho kae oberre e yo makare. Jotuo kadhi osuptal giyud thieth makare, to lakteche kaachiel kod nurses matiyo osuptende go bende oyud lwasi makare mar tich, kik gibed gi frustration moro amora. Japiny nyalo konyo e yo machalo nade. Asiko kawacho give this example. Can I repeat? Nije ma school okethre to jopiny tingo oboke mariembo headmaster. Imagine school ni nyaka losi. Si barabara na jopiny pidho rabolo mapang kite ma demonstrate kabisa. Bisiga jopiny ko tingo oboke ni hospital onge yath. Kata kiti mo nene ngamo tho ni ngato ani do not tho, system no failed. People don't do that. The same governor, the same MC ma pod biro golo for really no upa money to thorny nen to mano kill the system no fail. You know, we must call out which otemeni justice mo get riembe lielo mo ring mondi go tingo boke kwa chomo ka governor ibo riembe to kelo openyo ni extreme okel ka to Philips onge ye nango ineno openyo ni hospital yenana mfano to yathonge ye nango then okunya bidon pile kwa demonstration mo abie barabara demonstrations gi what demonstrate ni open server mane to kata ko open server no to you can feed yourself okunya theory kisani kituru kala mana server no kubikonyi. I hope in the next time I know ka jopiny tingo boke ka luo eno boke mitingo ni weche thieth nyaka losi waol lecture kane ochako Kisi county Kisi region ne refer jotuo to Ramogi Russia Western Kakamega ne refer to Russia to ni tinde wane magawal gi jotuo to iyoro jatuo Moi teaching Eldoret iyoro jatuo Kisi Kenyatta kamatie asayudo mine mang'eny mabiro hospital ubiro clinic ma ni kata gi cancer pok uwuotho gotieno gi bus pok ochamo lunch mano ai county mamoro ko mabe you know biro clinic Kenyatta neno to mabe ni ntiere hospital yes niti o biro na gynecologist achiel kende ko biro kae fair onge no ko chiemo ko ngeni ngiyo jatuo kadi ko nyewo ne lunch mondi gi chak thiedhe ke chawadi ni kata pok tudio nige ineno to ni only one gynecologist in Homa Bay. Only one gynecologist in Migori. Kisumu nigi one gynecologist maniti do cancer Dr. Ganda. Ma ushuge wichama cancer ma ujoma mine. Okawe ukete motel no miga thieth. Kuma no you don't kendi koro. You get that? You cannot do that. Nyaka koro wa dogu chire ka hotel wagini lit ma jopiny winjo gi kwe wa jopiny winjo ni. Wabe kwa winjo lit digi because want to wabita bana ni bora ni cover makituo ni tibiro Nairobi ka kituo ni tidhi loka sadly jomutelo na gigo might not be lucky enough mano ka sometimes jomo guti mu PR diki ngato kano team ni an governor no team na surgery public hospital kai we see them social media kana newspaper kai ni ko one perfect one sawa kama county to kinyo kana team moti mo so surgery ginjo mo kole private hospitals manya the chief surgeon wa Nairobi kai. But you have to play PR. Yandema ko hospital mo kumati ye gweng kumati yo embu ko no dhiwacho ni ko gilony mar loso thiedho kidneys. Ikaw japui mo ni roke ni problem gikedo ni kete ni transplant. It failed terribly jatuo ni notho. Because this games maji to go mag PR ngado kia lori obiro gi nyath ni kemsa. To gipongo lori mana kato na mbele gi Panadol. Ko jo beja ni yath no kel to yath thonge. Jo taxi kwalo yedhe uso giuso yedhe gipando yedhe kara yedhe moter kanyo onge na PR mana ituma PR so we must stop ituma PR healthcare to kinyana kete PR ko fail to result ile makanga to tho that's what you see when you at least got to move in school bon hoyo na barabara marach boy bu wuotho boy do rapeng to ima healthcare failure to ima okay onge get other option ena to ima okay. We push very hard as healthcare workers, as jopiny, to make sure that your assembly the first thing I get discuss in which you mag thieth. Second, again, I know mag siasa gi which mag pa DM gi wuotho mag dhie. They keep on saying pile ni waonge pesa. To gi corruption matimre county. Don't go so mo gi kata pile kai. Ngana ochulka 16 million